nego moko kuom josiasa mag onagi mikono balo kendo kidek medo kelo pogruok e kind oganda onagi to chutho e gwenge ma kaluo. Moko kuom onagi Mombasa koni en midhiero ni moko kuom josiasa ma joluo sani obalo kendo puso weche ma kidek kelo pogruok e kind onagi gino manego lek mar oganda luo. George Aoko nigi ler mathoth. Kaluwore gi siasa mar bayo wach masani nyiedhore e kind moko kuom jotelo to chutho e luo Nyanza, paro mopogore koro nyiedhore wi okang' mapiyo monego kaw mar tego jotelo mayuare. Moko kuom jodak Mombasa kotelnegi kod Mikai Margaret Olang to koni midhiero makama onego rakruok godo mapiyo gi duol mar jodong luo e pachoka. This country, Luo country obelda elango. Odong wiranda zikanya. Odong wuo oko. Luo ndote ndwari magore. Pegni magilaro. Nikech kaka ng'iyo maber, ok gilare. Gilaro kod joluo. Ng'ato laro iye. Ka abed an Orengo, because asekwayo Gladys Wanga msama. To na abed na Gladys Wanga, because asekwayo Orengo Giri msama. Nikech adwaro ga, chunya adwaro ni chama mar ODM obed kaka ne Raila oketecha. To kaka ne Raila okete koro hingo jogi. Achaya obedo mang'eny. Niyudo ni daktari sani gi yanya. Dr. Buru sani gi yanya. Ayanyo konego bedie. Jodala wane bedo piny nyaka chon. Wan kane wan gi Paulo Buya Janyakongo. Ruoth Karachuonyo. Paulo ne luongo jo Karachuonyo te. To Paulo ne penjo wan to jo Karachuonyo. Uneno kokethore gi kanyo. Koro wan bende wapimo ni. Gikoni fuok masani odong' nono bang' tho migosi Raila Odinga ema chal ni koro nyayo siasa mar bayo wach kod tulo gino magikoni medo mana pogo oganda luo to chutho korka weche mag siasa. Sani kako Raila onge ng'ama wategemea kaka joluo e Kenya kako oganda luo en odong wiranda. En mundu wuogo togni. Oganda Kenya ngoto nitiere. Sani ka en jatelo malong'o adieri moa e luo land, luo kanyo wajitu kwa Raila. Yo giteko yanyo sani, podo loko Raila. Luo Council of Elder kotel nigi kod moluor Odungiranda. Oluongi jogi ka joluo madongo ka. James Ayaga Gini. Osumba Murwai. Mamnene Organizing Secretary. Jogi bedo piny. Tiyudo ni ma jaduong' Odungiranda oling'a. Oma goma na chai to kendo chiemo e dalane. To joluo